odio ochiwre mar tich nono kuro iluongo ni volunteering biro miyo obedo gi experience ma chieng' moro idwaro seche midwaro tich mar ariyo biro miyo ng'eyo jok matiyo iye kanyo to mar adek bende biro miyo ng'eyo to tijni nagombe to baheri adier kendo nyalo time bang' gi chuny kata teko mar time kosaonge gi teko ma kamano to gima mogik ma awach mondo gitim e ndalo ni eri en ni mondo gitudre gi ji kik gibed abeda udi ma piny norune e ot to chieng' opodho ne ot pile ka pile otudre gi ji mondo bed gi ong'e ni wedega moko nitie kuom makamani osiepe wuonwa moko ni koni osiepe minwa ni koni otudre gi ji mondo bed gi gima iluongo ni social skills nikech ndalo ma nyathine somo e sikul nobiro dala to bet matin to dok e skul obiro dala to bet matin to dok e skul ma samoro tudruok weche mag tudruok mag relational skills oonge godo to piny masani dhano dwarore ni mondo bed gi relational skills ming'iyo ni to ere kaka onyalo wuoyo gi nyawadgi bong'e wuoyo gi ji e yo mobolore to wuoyo ka en gi chir to gima wacho to bowacho gima clear ma ng'ato winjo nowacho ang'o mago gik masani eri onego bed nobedo godo mondo koro kodhi e college kucho to nitiere kaka oseng'e tudruok gi ji ma kodhi ochako donjo e community machielo mar university kata college koro ok buoge nikech samoro gidhi kucho to gineno ka chike mang'eny mane nitiere secondary school koni koro onge kocha to nikech oonge gi relational skills nitiere jok moko manyalo wuonde kendo nyalo nganye ma odonji e weche machielo koro wach machielo mani penja kendo mos kuom weyo mathoth kaponi dwana weta kaweya wach machielo mani penjo kendo ni ang'o giri ma mondo girangi seche ma giyiero course ma gidwa timo mokwongo gima kik girangi kik ong'i ni osiepegi oyiero ang'o nikech en ok en osiepegi oyier mana giri owuon to machielo kik ong'i ni nosomo bug Ben Carson Think Big ma bugno nomore koro dwa bedo neurosurgeon kik iyier gimoro nikech ng'at moro ming'eyo malich kendo kik ong'i bende ni jasiasa moro nitiere mogeno koro nikech jasiasa no en gima kama